Awinjo ka alal ahinya gi iye. Seche moko aparo ni adwaro lal. To gima dwaro ahinya ni mondo yuda. Nyasacha. Natimo ang'o e ngimana emomiyo akale gigi te. Koso nakoso ne ng'a kata nakoso kure. Akoth. Akoth. An. Kine kasechopo? Karibu.
Yaani kuma weche mapodi beta dong. Ting yange. Yana wuok to poding yange. Dio mna chiemo. An onge gima tedo. Okinyo kata siling 10 e odni. Idwa tim nadi? Dhako bet tiyo gi wi adier. Ntiyo gi wi. Yana kwa chiemo tingisa fu. Idwa tim ang'o koro? Kata mina tetyo tamrolo wagi moro nikech an gi gope turi. Idwa tim nadi nyisa? Pesa minya mergo to in go. Lakini gima dwa chamo odni ema onge. Yawe nini ina gigini? Anu kadwa lweny kodi. Amadwa lweny dong. An kanyisi makosa niti goya. An maras ga pile dong. Yawe nyanga no kadwa lweny kodi weya. Dong. Amadwa lweny dong. Kanyauru. Goko. Ini dua mana goya? Kikosa tidwa goya ngoma timi. Majukumu ni kaka dijua kidwa timo. Anaol. Nyanya gi kitungu siling abich nyeuru customer. Nyanya gi kitungu siling abich nyeuru customer. Nyanya gi kitungu siling abich nyeuru customer. Wadatem gi katokera koni dipoka uso kawuono. Nyanya gi kitungu siling abich nyeuru customer. Nyanya gi kitungu siling abich. Koth. Ang'o mitimo kanyo? Donj kucho. Donj kucho.
Onyango. Onyango. Ang'o? Bengina leo? To indisri. Auro ni dhi makata pes chiemo kiwena. Mono gimichunga ndalu, mono gimichunga ne. Inda kidhi many kaka jowetegi. Kosin mari no kwa chamo to adhi tho. Ya, wadongi ninge kata dabedo gi kuma nyadhi do morainya. Lakini sani akwai kawa majukumu gi. Majukumu? Iningeni city maduong' e odni. Embero jasamuo to tichiboki ti matek. Koro wach jasamuo yo wuok kanye. Koso nikech akwai pes chiemo. Oh. Koro adhi amany akelo wacham wate. Seche mini bet kanyo. Ne dhako oketho na sa. Mama yo. No kageno neni sechegi. No kageno ni biro ndalo machiegni kama. Winjre mama to unade. To mai bira ka ipori apoyani. Yawa mama. Dongirwa kate ot monda kawe moya matin. Kamano. En maber. Donji. Ero kamano. Nyanya sling abich kitunguu adek prario. Nyanya sling abich kitunguu adek prario. Lo soup customer. Nyanya sling abich kitunguu adek prario. Nyanya sling abich kitunguu adek prario. Yeuru nyanya mochek customer. Yeuru kitunguu motek no customer. Nyanya sling abich kitunguu adek prario. Nyanya sling abich kitunguu adek prario. Nyanya sling abich kitunguu adek prario. Chien kumiae. Iwe nango. Okber kata matin. Emomiyo awacho ni monda biye. Wawache ari adek moko kodi. Mama kent tera marach. Onge kend mayot kata matin. Kend te en mana kakiloso. Tunge mayot. Dikoro oyot kakiparono. Dikoro yuda e dhodan kabet. Onge kend mayot. Kend en mana kakiloso. Lakini mama kata marani korota momana wanga. Onge kend kata mayot nyara. To kato tamo wangi. To nyalo bedo ni ine mikelo koko. An. Nikech nyalo bedo ni ine mimiyo wuodwegi wiye tingo pek mang'eny ahinya wiye. Mama bende yeka Onyango timbre. Onyango mer. Pesa munya nyogo kongo niti lakini kata gima dawa chame ote maonge. Nekoro kaka wadak ya wa mama. Awinji nyara. To onge mayot. To chuogi. Tijgi bedo matek ka gitingo pek mang'eny e wigi. Mama Onyango chaya. Ogoya, osanda, en mana pile kamano. Koro adhi daka kamano yawa. An, onge kaka nyavumilia. Avumilia pile to ng'ano inya maliche ot. Ogoya, otimre, mama andawe. Awinjo mana ka aol. Aol yawa mama. Nyara. Onge kend mayot e pinyni. Kend te tek. To gimone gitim, ng'ato ka ng'ato loso kare.
onego bed ni loso kari, tiketo kari obed maber kaka nyalore. To ineno kata nyaminu, kata chakre ne nyuome, poko yudo mayot, osebedo matek pile pile kode. To loso mana kare, to oko wuok, to en mana kanyo. Ng'ato ka ng'ato nyaka losode. In ma koko chakore mana machiegni, matini. Isechako ringo. Ibiro ringo nyaka tich adi. Ok inyal ringo nyara. Nyaka ilos mana odi, mondo iket kwe e odi. Mano kende manyalo nyisi nyara. Onge mang'eny. Awinji ma. Nyathiwa. In maber? En maber. Akoth ok in maber. Kaka ng'eyi, akoth ok in maber. Ang'o marach nyathiwa? Apondi ok anya wuonde. Akoth ok in maber. Ang'o marach? Nyisa gima rach anya konyi. Man maber. Akoth ang'eyi, ok inyal wuonda ang'eyi. Nyisa gima rach Akoth. Ok atamre ng'e lakini asenyise onge shida. Okay, onge shida. Onge shida to kare ber. Lakini Akoth kaka ng'eyi, ok in maber. Nitie gima rach kamoro. Kare ka onge shida to wanere. Minatoti ber. Minatoti donga mosi. Akonyi nang'o? Aonge wach ang'o mi kech. Jopongi go pega ko ka mang'eny no kadwa wach. Kawuono ka dwa wach adwaro pesa kas. Donga nyisi ni adhi chuli dichiel. Wacho ni gowi okalu ewi gowi. Kionge pesa to dhi. Adhi chuli ka wigni poko. Mia pesa, kionge pesa tidhi. Mia pesa. Donga nyisi ni adhi chuli dichiel. Kionge pesa to wuogi dhi. Okalu gowi ewi gowi. Dako maduong' marabeto dak mana gi gowi e kor gweng' gowi kila siku. Kwa anto sama ulugono to paro ni nyithinda to chama. Ichula mana mondi, pare. Gowi, ichula mana mondi.
Kelna chiemo awinjo kech. Iseduogo. Odong' mar dakika moko takeloni. Koro awuok tij kech. Ne bi abedi kae narito chiemo no mochiegi. Dong' anyise dong' mar dakika matin takeloni chiemo ni yawa. We kecho yawa. To kapod warite, osebedo ndalo mang'eny kapok wawuoyo kaka dhako gi dichuo. Dong' wanyawa achiel ariyo moko. Koso? Ne in kanye mano kitedo chiemo ni chon? Nadhi limo mamwa, to kata en momiya mogo gi yawa. To bende omosi. Ilokri jakwecho dong'. Ilokri jakwecho in dong'. Koro itedo chiemo ni mondo imora dong'. Ida ni mondo imora. Ted chiemo ni mondo cham kode. Ok en kata kwecho. Mama ema miya mogo gi to ng'e kaka datamra. To kata odni onge gima datedo. In ng'eni dhako in go puzin. Be ng'eni in go puzin mang'eny adieri. Be ng'eyo? An basni. Makadi icham chiemo no kendi kuchocho. De mandi kumanya chiemo. Ber. Be nadhi mana gochoni. Adhi gocho nikech to chama kawuono ne ni e od ng'a? Ya wiya wil pile. Kare mana kamano. Ya ewe nyiero. Ing'eni tinde ji oti, to be wich wil ben mana makare tu. Abiro be koka yudo mana ka loro dhot. Awuoka sani. Achopo mana dakika moko matin. Adhi idha piko mbele ka. Kamano. Mandas gi chai nyaka bedi. Mana kamano. Ero kamano. Wanere.
Mag ndalo osiepa. In nyidhi milal chuth. Owada, ok kamano. Tich tinde ng'eny. Jatelo nobiro gi welo mang'eny. Luoko. Lakini dhi maber. We, ka osebedo maliet ha. Ok bedre kata matin. Iwacho ang'o? Buok matindo nyango miya. Anega kata ka timbra. To chon noberga. Ang'o mati otime? Onyango tinde mer. Obire ot moleo, goch bende ogoya. An ka ng'ano timbre tindo mako mana dhoga. Aol osiepa. Tang'o muti en kamano. To chon nober mbele kanyo. Nyaminwa. Kiyudo duokno, angi nyisa. Koso nekech ni ionge gi tich. Samoro kiyudo tich, to nyalo luori. Kata nyalo paro ni bro weye. Lakini, adhi dala. Anyalo weni kuma tiecha. Itim tie, koro ka duogo to aboneno. Nyara, onge kend mayot e pinyni. Kend te tek. To gimone gitim, ng'ato ka ng'ato loso kare. Onego bed ni loso kari, tiketo kari obed maber kaka nyalore. To ineno kata nyaminu, kata chakre ne nyuome, pok oyudo mayot, osebedo matek pile pile kode. To loso mana kare, to ok owuok, to en mana kanyo. Ng'ato ka ng'ato nyaka losone. In ma koko chakore mana machiegni, matini. Isechako ringo. Ibiro ringo nyaka tich adi. Ok inyal ringo nyara. Nyaka ilos mana odi mondo iket kwe e odi. Mano kende ema nyalo nyisi nyara. Onge mang'eny. Awinji ma. Abro gero kamano nyathiwa. Yawa, ibro resa, abro gero kamano. Dong koro, wabo wuoyo bang'e, we mondo adhi, wabo nere. Sawa, abro nere, ichop maber. Mina koth. Ang'o matimore gi jogu mag chama giki? Nyocha kaka nabiro be ginyisa ne gibro miya pesa. Kawuono bende ogimiya pesa. En ang'o matimre? Koso muom gimiruo imiyo ji kuom ng'eruok. Be ok en kata kamano mama di mama. Gimotimore ni be akia kata ni gimiyo ji pesa ni nade. To kang'e nang'o gideko ni, nikech gimiyo ga ji pesa wang'e tir. Ok ang'e nang'o gideko. Yawa mos yawa. An pare ni kendo Ang'eyo ni gibiro loso wachno. ing'eni chama ne mono go be na yudo pesa mondo anyiew mtoka moro mana nyisi nitie ka auction yawa. To koro biro dhi nang'o? Pare ni jogu mag chama gi wang'o iya. Wang'o ich to gi wang'o ndi. Tapenji. Nitiere ng'at moro ma bi nyalo olo na pesa koseka chama moro ma bi nyalo soya mondo kendo achaka donje. Owada mama di mama. An chama mantiere. Gin moko matindo mek miche 200 150 kama. Ing'eyo? Lakini neno be gina dhi nakwayo kata pesa moro e chama onogono. Adhi aloko wiya kapok abiro e chama ni. Nikech nok adwa ni mondo yuda gi wich machielo no. To mina koth to wi betiyo. Koro chama mar 100 iwacho ne ng'a. Iseluonga ka ni mama di mama. Adhi idwa so e cham 100 ka 100 e odichi. Mos yawa. Ng'isa ne ja chama moro madang ing'e. Nikech inti ng'eri gi jo chambni gi. Nitiere wonot kuma dake. To chiege aneno ka ji biro ga. To gine chama moro mar 2,500. Odichieng' kose kendo weekly gigolo, week a week gigolo 2,500. To pesa no aneno ka mama no gerore do ngine mineno ka ode odhi mbele kabisa. Ne chaman? E chaman. Tapenji. Un jadi jogo gin jadi nani ng'atu miwacho no jadi. Gin kata ji dhi ka uchiel kama o ging'eny be. Koro ing'eni odhi pi mapiyo. Oh. Anya wuo kode mondo anyisi donge.
Dhi wuona kode ko kamano to tema ne mai na kumoro ma daole pesa ni. Mondo adhi nyiewo go mtoka ma adhi nyiewo no piyo piyo. Abiro ng'iyo ni mama di mama. Ang'e ni abo mi duoko mana Tem na piyo piyo pare. Nikech ok abi bet ni kora rito jogi mondo go bed ni miya chama. To in iwuon bi nyisa ni kaponi koka yudo chama ni. Tinyalo koro ni in introducer e jo chama mar 100 diera. Lakini ni to be aneno kimbwakni. Ya, wato dong ing'e ni mano koro e class ya. Mos mama di mama. Ing'e ni mago kila ng'ato ing'e ni bedo mana kama wuoche die ka kumi bede. Koro mago modong machielo go ok anyal. 2,500 agolo kure yawa. Weri go abiro ng'iyo ni. Ero kamano. Ino kori chopo. Achopo. Idhi kamae? Ane wadonjo. Ida na ko ibe. Wae amba winje mamit. Donjo ati. Wemondi. Ang'e ni onge mtoka kika. Yaw. Iga mtoka ni. Nyalo kadwani. Kama koro nyalo nyisa na donje chama mar ni. Ay, mama di mama to be. Po. Mi wadu ni. Juso sief na. Washane. Inade. Anti mabeja be. Aneno na kipango. Apango. To nyanya tinde olor nade tindo? Da nyanya be abich kende. Abich kende. To gitindo. Anyways, anabiro nyisino itera out. Itera ayudo ja pesa. Iwacha die. To kindi bahati yawa. Kindi bahati. Omera, we enjoy na po. Ide utingani. Ongisa no. Waro mi town. Iti kelo nango. Pizza. Ibo chamo mano. Abo chamo, gi soda. Kare. Abo chamo. No biashara teri nade. Biashara wadacha yekani. Lazima nyaka wanini. Mano ber. Nyaka wate matek. Mano ber. Penji nyathini. Ang'o timo jama? Ang'o timo? Kwani ochwade? Makiagan. Makuro bira no kaora bolo to kodhi. Oko usinga pa tu jaode koko akairigo. Jaode biro yira ka pile. Gowi nyathiwa, gowi. Tena dier. Gowi makata naneno naga miono huruma nikech nere ni kech baba ni ok miye chiemo. To kaka dichuo ni neno na. Pare ni kako lerno. Kako lerno. Chiegi daka gi gowi oko ka. An samoro gimo isana riembe gimoro nyisani wamiya miyo dhi otetne rahia. Pare. To kako rwakre maler amane nya iwacho ga ni ng'atmo ineno rwakre maler. Awuoro chuo masan kata in midhi detno. Ni ng'ati no malong'o. Aina. Ng'ata ber. Ni ng'ati no to awinjo no ochwado ga nyaka chiegi. Ogoyo ga. Da mama ni goyo madende ni galama kamora mara. To kine to dipar ni malaika. Akoth. Ann. Jaherana. Ai. Abuju. Amor ni chopo chon. To. Chiemo bende osechiek. We akelni.
kawuono ang'eni chora dhi mor. Wayude kata kwe dichiel e odni. To ang'o momiyo ing'iewo chiemogo kamano? Omit? Bile. Ma tong thuole mitedo na mondo acham dong. An ok dalos ni gima rach. Kawuono nayudo barua moro ka maluoko ne ng'ato lewni. To ochula pesa to choni mondo alos ni surprise. Barua dong. Isechako usiri dhako dong. Isechako usiri dong. Mondo imora dong. Isechako usiri mondo imora dong. Usrok matimo. Isechako usiri mondo imora dong. Isechako usiri mondo imora dong. Kurango momigo ya. Nitakanya biro sana. Akoth. Haya. To kariti mang'oka? Ok nang'eyo ni ionge ot. Adhi e chiro matin. Nyiewo gik moko. Karibu wadonje ot. Wadonje ot. Erokamano. Akoth! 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 An? Biane kamatin. Niluonga? Wacho nade? Aluongi matin. Ne ntie wach moro mane adwa ni mondo awach kodi. To maneno mana ka iling' to onge wach moro amora miwacho. To wach dok kachuori ni. Ipango dok tich adi? Yawa mama. Miya mana ndalo moko matin. Amanye tich mondo ane kaka adhi konyra. To tich dong' inyalo manyo kata ka intiere kachuori? Tich pod inyalo manyo ka intiere kachuori? Mama konok bedre. Isanda tigoya. Msiki aneno ka biro bedo mapek kuom ahinya. Ok ane ka biro nyalo ting'o. Mama ok adhi bedo pek kuomi. Asa wewe monda budhe mana ndalo moko matin. Tabro dhi. Mama yawa. Ok ane ka mano nyalore. Adwaro ni. Kawuono godhiambo ka duogo. To kik ayudi kinka. Adwa ni dog kachuori. Ya mama sai. Wetima kama. Nyathina, ka duogo godhiambo kawuono. Kik ayudi ka ine odni. Ayud kise dog kachuori.
Awinjo kalal ahinya gi iye. Seche moko aparo ni mondo alal. To gima dwaro maduong' ni mondo yuda. Ang'eny gi rem to kachiew gokinyi to an gi ilo. Ok anyal rito chieng'no mabro bedo gi mor gikone to ok awinj lit ahinya kuoma. Buonjo maber panda mahie. Wenge mabeyo osegolo pi wang' mang'eny. To chung' mang'wono osewinjo lit mang'eny. Watemo pando gima wawinjo to wiwa wil ni wenge waloso. Kawuono bungu na opong' gi mudho. To yende bende ok mor to guche te osegolo bombegi. Bingi gani sani nsadi yawa. Mama di mama mos. Mos yawa. Donje mtoka idhi nade? Adhi maber. Mos yawa. Mos ahinya. Adek. Mos ahinya yawa mama di mama. Mos ahinya. To nyara ma akoth cha. Be modek anen gi weche gi chuore gi kia weche moko mang'eny mekode ka. To biro kelo na garama moko mang'eny e oda mabedo katin. Akoth neno konyalre gi dhi katin. Yawa. Ori nyise nang'? Nyara no werigo kata weche go ng'eny ma to we wawach weche wagi. To koro kuma terie sani. Ntiere ng'at madhi uzo ni gino bei maber kabisa. Tingeni moro mana wadhi ka. Bin mani miya manyom to kamarara chani. Ya. Nikech ni leo mana gi weche ni mag akoth ma nyathini ni. Yawa mos ahinya. Obo bet ka beta piny marun wan akoth otima. Nyara no to be. Awene mana lwet Nyasaye nikech ambe awe koro Nyasaye hotel na Nyasaye oriti. Nyasaye one kaka time. Onge matek. Adwaro mondo wadhi nikech ing'eni amokwongo mtoka mantiere auctioneno. Adeni watiek wachno piyo. Donge. Mondo anyiew gino nikech ok adwa kenda chaka leo. Donge. Kendo nyako mi bei moro maber kabisa. Nikech koko mi bei maber. Nikech adwa ni mondo beche ma oselo ni moro ma uzo ni bei moro ma malo cha. Adwa ni mondo odhi piny. Odhi piny ma be ok odhi gine. Kamano. To idhi nade? Dhina ok ber ahinya nikech adwaga ni mtokano endo adakete ohala. Donge mathagi. Mathaga sana ok ahero mtokani. Ok ihere. Adware. Idwa nyiewo moro manyien. Hey, mama di mama. Donge ing'e. Aneni. Pesa chwer. Hello. Akoth. Okan maber osiepa, in kanye? Nadwa ni konya kamoro kamatin. Kwani en ang'o? Nawuok e dalana nikech naneno dipoko nyango nega. To adhir mamwa kuom ndalo moko ariyo kanyo to en bende oriemba. Koro nadwaga ng'eyo ka intie
mondo abie kanyo ndalo moko matin. Yawa. Aonge pok aduogo. Aduogo juma manyien. Tukora dhi timo nadi yawa. Kara we ane ka dipo ka yudo yo moro. Ageno ibro yudo konyruok. Aya. Kora dhi timo ang'o? Abro dhi kure? Mangi mama chal nade.